Nyakora moke juang oimore udhiamo makon geno marani iriyo yo makare kamoro moro ma intiere en kine muchopo ka osoromo sa 1:30 gabich gi wiye ogambe ni chieng' Jumapil ka Jumapil chenro mar ratil biro ne yamo warango ni ratil oyiengore kama chal nade kambuche makawuono abedo kae kata ye chenro mar ratil elo George Bati Daddy Cool mano wuo Suna Migori mabende wantie godo odiochieng' ni ma kawuono to adhi bedo kata ikanyiga Cleophas Watch jakisumo kanyakwar mo kanya kachango to kaka pile twak ratil okwa bedo go kendwa abedo kae kod welo kamoro rango gik mosebedo katimore pacho kae gi kaka wanene gi wanga jo siasa kachal koda ka jolony to no bang'e ni ratil dhi bedo ka yiengore kama chal nade kawuono ntiere kae kod yawuot luo madamiyo thuolo mondo miyo moswa ka wachako chenro kinyi ma kawuono girangonwa ni piny Kenya to chomo kama chal nade ntiere kae kod jalony kendo ja siasa Dr. Mark Matunga mantie kod studio odhiambo ma kawuono yawre kino machiegni Oimore. Dok age di jalejo. Oyawore. Oimore kino machiegni. Oimore ahinya. Ni makare. Amor bede ratil kawuono. Ero kamana yako thuolo bende machopo kodwa kendo bedo kod odhiambo ma kawuono. Kama chelo nyakora mo jonga ntiere kae kod Robert Nyasuna mabende en ja siasa. Wan kode odhiambo ma kawuono oimore Robert kendo machiegni ratil. Oimore nya Cleophas kendo kawo thuolo mar moso jokanyanam duto te kamoro amora ma gintie ni oimore. Ero kamana ahinya. Wada mana chako nyakora mo gijuang ka warango kama piny Kenya ochomo. Obedo mana ndalo manok ahinya bang' ka jatend piny Kenya William Ruto joge ne ogone koko mathoth ahinya moko notam nyaka loso ka gintiere masawa mar piny Kenya kata Kenya madiere mano alwora ma Mount Kenya kane gitemo twak kod oganda mathoth. Mano nomiyo lup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua bende obedo kod twak kod jopiny. Gik mathoth nosebedo kae katimore. Nyaka sani gimoda bedo ka gi thuolo mar rango. Achako kodi Robert Nyasuna. Yes. Debed ni un kaka ODM umiyo jatend piny Kenya thuolo machielo e telo. E kinde molose ni une mon gi sabun malerie moloyo magiduto mag luoko jatend piny Kenya samolose ni. Moko ngado ni mondo wach ni wasebedo gi siasa moromo kaka ne serikal ni ochakore to wan kaka ODM mano okongo go maandamano. Nwago maandamano mapek mano kelo NADCO report. Bang' mano kendo maandamano moro chako dugo bedo makoro kelo broad based government. Omiyo waneno ni en thuolo koro mar Kenya mondo move on. Mondo koro ji otiwa ngech ng'eni higni ariyo almost gi nus osedhi nono. Omiyo koro en thuolo mar Kenya mondo mi oti. Omi sirikal mar Ruto thuolo mar achieve gigo mane gindiko ni gidhi timo. Omiyo wan kata ka bedo ni jomoko nyalo bedo ni kode gi wach wan kaka ODM wamiye thuolo ok ni gimoro amora ber ok ni otimo maber kata ni otayo maber kata ni gimoro amora ni kare but siasa nyaka bed gi kindene migoye tiweye kaeto ichiwo thuolo mar tich kaeto bang' mano kendo wanyalo chako wadoge siasa. Masani koro lokre gima ne untie ka uparo kata kuloso elo jopiny sani koro lokre untiere kod sirkal mane kamano geno mondo bede ok awach ni wantiere kod sirkal nikech ODM as a party nie opposition. Okay, an opposition party especially a national assembly kata parliament. Okay, one minority a parliament. Kata kamano nikech ineno kaka minority leader I ODM. Okay, lakini kata kamano wamiyo sirikal thuolo mondo o achieve gik mane giwacho ni gi achieve ne jopiny. Onyalo bedo ni kuonde mamoko nyalo bedo ni ok mor kode kaluwore gik mosebedo kotimore kaka wuodgi samoro ne ogole kom mane entie to be ochako mimo na wuodgi machielo koro ok ang'eyo ni tabu ni kanye lakini wan kaka ODM gi kuonde duto tema wantie wamiyo gi thuolo. Mar ariyo jatendwa mar ODM moluor His Excellency Dr. Raila Amolo Odinga ochung'e kom mar AUC en sirikal miye support kendo wuotho kode kamoro amora modhiye kendo kata ker osewacho maler ni kuche achiel no odhi gone osewuoyo nyaka gi jirendewa makagi Uganda, Tanzania, East Africa mangima mondo odhi ogone kura. Omiyo koro wamiye koko nang'o wamiye kwe mondo tim nade
oti o support wa ba medipoka jakomo yudo gimo manyono wakwano kako ganda. Kero kamana ya Robert Nyasona penjo ma angi podang penjo ka chano podhi mbele nango mano lokore karka madwon jo piny benya bedo ni samoro okwinje kendo duto mutiyo gwada tiyo koda sirkal machiegni. Dr. Mark Matunga machiegni bang jalup jatend piny Kenya machon wuok kendo wuok oko mar afisa no ka ntiere gi duol machielo mopogore kendo wuok gi chira ahinya mantiere oko ka de wache ang'o kotenore koda koko manogo ne joge William Ruto jatend piny Kenya kantie masa mar piny Kenya juma makoro watieko ni jatend piny Kenya William Ruto ne olimo Kaluo ineno kit rwak man orwake godo sabun maler mwa wacho ni dipo ni entiere kosi nene yo machal nade. Erokamano Cleopas. Miya dakika achiel akonga congratulate team manyocho olocho e tournament mar Jacob Matunga mane waparo godo jaduong' mane osenindo ma en wuonwa manyorumo Friday mano team miluongo ni Unyaga FC bet ka obet ni en team moa e gweng'wa to nyogi locho mane yor penalty manyiso ni team manyogi gocho go main Ringiti nyok en team mayot machielo bende anyiso ga ji ni wan joman yu wan walocho ga seche mwadwaro mano bende ayego mano tik ayego barakai Cleophas adwani akunga apar ne Bob kata Robert wach moro kanyo matin to luore bende gi kaka ni penjo wasetieko higni 2 ka President William Ruto tiyo ting'eni chal ni wakete ni kuom higni 2 go nyoko tiyo nyoko tim gik manyo winjo be ni otimo kata bedo ni koko ne ntie osebede e higni 2 go to ne ni tinde ok warwak sufri e wiwa biwinjo ka tinde ji ywak ne mogo adani duoka jokrwak nango biwinjo ka tinde ji ywak ne mogo manyiso ni bech mogo odok piny nikech tich ma sirikal otiyo kaluwore gi fertilizer moseketi kade bende manyasaye osetelono mano bende nyaka wawachi ma koth nitiere ji nigi chiemo mana achiel mar ariyo ineno kata bed ni en gi ng'ikni koni gi kocha to program mar SHA kod SHIF mar thieth bro mna donje wang'e to en gima ber ma mondo mi wabedo ka timo kwa dhi godo mbele machielo bende ineno ka sirikal osetemo kuom higni 2 matin gi ineno ka koro kendo bech mafuta bet ka timo manyiso ni bende kit ngima bet ka tugore kato bedo ni pod nitiere kuon moko mowinjo bed ni sirikal otem matek kabisa mondo mi orekebisha sani jatelo Raila odonje sirikal ni winjo kowacho maler ni mitego moko mane Rigathi oketo ka kora adwa duogi penjo ni mani penja mitego mane oketo ka no sekalo okalo mitego owacho kende kawuono donga ai neno news owacho kende kawuono ni mitego go nakalo ma timango ma donja e sirikal ting'e ni one party wa oken ODM party en Raila Amolo Odinga gina sebet ka wache ga pile makata kaka wuono Raila owacho ni en party makoro wadhigo mbele en sisi kwa sisi kata wao kwa wao mane party mwatimo madhigo manyiso ni Raila osedonje e sirikal to ODM be nitiere ang'o e sirikal sani koro watiyo kanyakla ka wadhi mbele obed ODM obed UDA kendo mana kaka Robert nowacho en mana medo jiwo thuolo mar president tiyo tichne mowinjo be ni otiyo wadhi godo mbele king'iyo gima notimore Embu e siasa ka onge gima timore kaka accident en gima nyaka bed ni nopangi mondo mi otimre mar Gachagua ni adiera maduok ni embe notimango nopange jok manopango to kang'eyo jok manopango ma Embu be no katimango okang'eyo to mago gin gik mipango to kaluwore gi gima nyotimore Kisumu manyo President Ruto obiro Kisumu adiera ni ngina janam asomo yamo seloko ma in kapodi liero epien moro ni wan koni wan gin yamo oseloko deponi yamo no bedo maliete masa mar piny Kenya ufuto kotero jatend piny Kenya ma osiepi Kaluo makoro dhi sero manyien Jakom Raila Amolo Odinga emanyo osedonje e sirikal
into kodi dwa chako pinge gi kanye ka hiwacho ni ja ODM to ODM is equal to Jakom Raila Amolo Odinga then mosedonje e sirikal in kodi dwa pinge kanye to kopogore gi mano adiera en ni President Ruto kaka dhano kaka ng'at ma jasiasa osewuotho kodwa maber igni te mosebedo e siasa king'iyo kada ndalo post election violence chiemo ne akanye kabiro e pinywa to ng'ama ne temo coordinate wach chiemo no mondo mi ochopnwa en William Ruto kik wiwa wil ni en osebedo kodwa machiegni e thoth ndalo to bende yudo every time ka President William Ruto kata kane pok obedo president ko biro Nyanza kata ko biro Kisumu nitiere kaka en gi rapo gi jo thurwa ma ineno ka bende nenore ayanga to koro sani ma koro gintiere achiel gi Raila Amolo Odinga ineno ka pogronti kata kanyo pok giriwore ni koro gintiere sirikal achiel ni neno kuom higni ariyo kata dweche 18 manye ntiere no ni neno odhiyo mabei chiegni didek irwaka odhi Kisumu odhi Siaya irwaka kata kanyo pogete bango koro nitiere gima bende tudowa gi William Ruto manyaka bende wang'e ka wadhi mbele ka ana sesomo yamo mbele iko sawa erokamano ahinya iwinjo ka mokete kanyo Robert Nyasuna diponi ngima Ruto tenore mana koro sani kuom jo ODM maka diponi weche moro amora otimore ka magalagala kana mathoth rito kochopo dwe mar 2 higa manyien bang' kura mar AUC madhi bedo kar diponi mane kwan ma igoyo ODM nigi lek mar donjo mar mako ten piny Kenya yiero mabiro lek ma kama pod nigi moro ma otegno mochung' koso sanen siro Ruto kuwinjo kanyo gimiwacho Kisumo apar maonge break kaka party kaka wawacho pile ni azimio mar party mora mora en mondo donje sirikal to adoni mondo awach ni onego wanen mariek kaka ODM wabende nikech kane yiero ma 2017 orumo 2018 Jakom no mosore gi President Uhuru Kenyatta nikech mondo ne okel kwe e Kenya mondo Uhuru Kenyatta ne kel kwe Kenya mondo tembeza piny mayot noneno ni nyaka okaw Jakom Raila Amolo Odinga obed gor machiegni en the same formula ma Ker William Ruto bi otiyogo kana oneno ni mondo ta Kenya ni maber Jakom Raila Amolo Odinga nyaka bedi en mana ni ka wang'iyo mbele kacha wan bende wang' ni nyaka wagoye kwano maber makawa kaka oganda because ing'eyo ni ODM mostly jaluo ema nitiere iye mang'eny kendo jaluo ema ni kanyo mang'eny be ema miye support kata ka en maandamano kata ka en kura jaluo ema goyo ok onego bed ni saduto wan wachamo mana siasa wachamo na gini gi e bathe wan siko wachamo mana gi e bathe onego chikwa gi gini tir omiyo mane gimwang'iyo mbele ka ok wadhi e ker direct miwacho ni kumi bila break no to miwa wambe wabede presidency wabed kanyo mondo jaluo moro obede machiegni gi presidency moloyo kaka wasebedo mama ne manya bedo lek maduong' ay maro diemo miyo diemo chiwo lakini nyaka watang nikech ineno kaka ta iga mokalo cha no chalo ka gimotug kodwa ikelo machiegni mana ni kore miyo wango kai to onge kai to chako dhi kumachielo omiyo wang nyaka wanen mariek kendo nyaka wapenjo duto monego bed ni penjo kaka oganda kendo kaka chamo mar ODM nikech kata mana last time anan gadier ni onge gima tamo ker mobete kom ka okom ma ng'ama chielo ma ene modwaro ok inyal wacho ni in ker kae to gino tami ni ng'ama chielo ma bende ne onge kata gimoro biro aneno ni mano ne tugo mano tukodwa maduong' omiyo tugo no nyaka wanen mariek kik wadonjone nyakacha ni wan koro wabede watani wamore kumi bila break hapana nyaka wapenj the exact question what exactly is there for us in the future. Erokamano ahinya. Dr. Mark Matuka bende nyalo penjo gi ka in gi chiemo e dhogi gi chiemo ponono. Hapana, kaka wapenjo. Iwinjo Robert gimoro chande ka. Anyisi maber ni kanyo Raila osedonjo e sirikal. Ing'e ni ng'iye ndalo Moi. Ndalo Moi kane Moi nigi tabu, ineno kana Raila odonjo e sirikal motuliza. Kata mana Kibaki
bende Raila emomiyo kom. Uhuru Raila manyaka ne bed kode machiegni mondo stabilize sirikande mondo dhi mbele. Mar Ruto bende mana kamano. An bende kata kawuono kada bedo president, an be namanyo mana Raila mondo mi atibango stabilize. To bende sirikal oken ni nyaki bedie e deputy president kati bedi ango. E thuolo masani e sirikal makoro wantiere ni. Ana pani e sirikal mwantiere ni ema wantiere motegno kabisa. Penjo miwinyo maroba dwa penjogo. Eno penja kaka ja siasa nikech ng'eni bende nyaka omany gima owuoyo godo ne owacho ne jopiny. To sani ene mowinjo bed ni apenje penjo ni to kaka koro ODM nitiere i sirikal ni. Ang'o ma ODM timo ne jopiny? Nikech ng'eno gik winjo ODM wacho gi. Giwacho mar mondo mi ogari ji ni wan mano ken sirikandwa. To ken sirikandwa nade to ODM emoting'o pesa. ODM emoting'o pesa mar President Ruto. Emoting'o kabeti kata emoting'o agulu. To ang' ne giwach ni pod gipenjo mage to ODM emoting'o omeme. Mamenyo kamora mora teko ma economy dongo godo. En puro gidwa timango, pod gidwa penjo. To ODM emomako kuonde ilongo ni weche mag aswekra. Ma mine maswekra gi. Cooperatives. Kanye ma ODM omako. To kendo wan ing'eyo ni wan gi nam. Obed Lake Victoria kata nam ma Mombasa. Mamano nitiere under blue economy. Mamano bende ODM omako. Ano ukang'eyo ni sirikal ma pod wapenjo ni ichamo gi bathe anakia ni en sirikal mane. To king'iyo oganda luo. Ne ni arita kwe mar piny oketie e lwet Dr. Raymond Omolo mawuod Karachuonyo, mawuod luo. Wan pod wasika ni wan oko mar sirikal, wachamo mra sirikal gi bathe, wan ona donje kara. Magi gin delaying tactics kata excuses ma watiyo godo mondo mi kik watine jopiny. Nikech sani ginene e pinjewa, e loch pinjewa mamwalo te. Dong gin mana nyithiwa ma joluo emantiere kichako gi Siaya, ang'o mamuno gitimo development, kibiro Kisumo, Nyong'o nitiere, kidhi Homa Bay, Gladys nitiere, kidhi Migori, Ayako nitiere. En ang'o ma pod wapenjo ni gik moko ok owinjo bende timo. Wantiere ei sirikal. ODM nitiere ei sirikal yeye kabisa. Kendo telo machielo mabende koro wadwaro en mar Afrika mangima. Mabende sirikal masani owacho ni ema gidwa kao Raila. Wadwa timang'o? Wakete komno. Kamano. En ang'o ma pod wadwaro ni wan bende nyaka timang'o? Sani wawene Ruto utiek mage aboro modong'. To awach ni gimoro achiel. Chieng' moro unupar. Kendo video ni urekode uritene. Ni bang' Ruto ng'ama biro bedo president biro ayo gandawa. Manyiso ni Ruto ema biro miyowa telo makoro wadwaro. Erokamano ahinya. Awegi kanyo. Robert Nyasuna, en wacho ni uonge sirikal, uda defende kuom thuolo marom nade? Muda wacho ni wan mana oko, wan mana ka mana mar siro Ruto gik mantie ka telo, kuom igno teka kunjo ka daktari bino osewacho karka, igni go duto are Moi, Kibaki, Uhuru nyaka sani koro Ruto ntiere. Dipo ni iga ka iga mobedo ga machiegni, to gini bawa. Ema nawacho pane Dr. Mark ne okuwinjo kama nawacho maber, nawacho mana ni sikichikowa ni koro werigi mae sikichikowa ni moro cha wamiyo ng'ama chiko dongi sirikal kata jogo motiyo machiegni sikikonwa ni koro machacha to koro watimo nade wamiyo. To gin penjo mage moku penj ponono manya miyo gini bawo wiga ka iga nikech kata sanu ngi lek pod mar 2027. Yes, emomiyo nawacho niya nyaka koro wan wawegi wapenjre penjo ang'o mamiyo wan ok wanyal donjo sirikal direct. Iwinjo gich kata sani wadonjo ndio lakini wadonjo ge yen ambewa wadonjo ge Dirisa iwinjo nyiso ni debed ni onge tabu Kenya to mana kaka ne Ruto ne wacho cha ni handshake dhi bedo maonge wasahau mana kaka no wacho cha tabu mano bedo Kenya ka emomiyo wadonjo emomiyo anawacho ni onego wapangre kik waninde class kendo kik wamor kendo kik wachak wero chon ni kumi bila break
seche miwero ni kumi bila break to ng'ama iwero ne kumi bila break to jachama machielo. Tupange yo machal nade ka iwacho ni tiyo ne jopiny ema nyaka upog gi kama utie kod sirkal. Samoro oganda wacho ni tiyo ne jopiny through sirkal ok nere. Ka untire sirkal ka udonjo yo machal nade nikech wacho ni kudonjo kanyo un kumoro achiel gi sirkal kok giti to gutine kata sirkal. Nitiere political thinking, siasa, pango siasa kaka ikawo loch to nitiere tiyo ne jopiny. Tiyo ne jopiny en haki. En ng'ata modonjo nyaka tine jopiny. Nikech in gi mandate seche midonjo office, in gi mandate mar tiyo ne jopiny. Lakini gima wacho en ni kaka oganda mar Luo mokwongo kendo kaka chama mar ODM kata formation mora mwabro bedo go, obed Azimio, obed wach manade, nyaka wabed gi paro mar kawo sirkal. Kik wanindi kendo kik wamor. Wan sani ogen ni duto te oling. Okuche manie sirkal mang'eny moingo wa oling ti onge ng'ama wacho kumi bila break. Wane mwaseringo wawacho kumi bila break to onge mpango, onge kata gima osechikwa ni wachuru kumi bila break nikech wadhi miyou deputy president kata wadhi miyou this and that. Onge ni assurance to wan waseringo kaka oganda wachako wero ni kumi bila break. Gimonego watim political development onego tim kaluwore gi kaka osepange gi jotelo manitiere, lakini politically nyaka wabed gi a way forward ma clear ni mae e kaka wan kaka ODM gi kaka oganda e kaka wadhi tiyo. Wagoero kamano kuom sani gigo momiyowa gi migepe ma wantiere godo kaka oganda. Waduoko erokamano nikech wan bende koro wabiro waumo jatelo kendo waumore kuom jatelo kendo wanyiso jok magoego ni sani ker en Ruto giweye oti. Iwinjo nyaka osiepene manyocha ni kode machiegni waume to waume gono emomiyo wachamo matin ma wachamo sani. Lakini ka wadhi mbele nyaka wapenjre critical question, en ang'o ma wadwa yudo mbele kacha. Ineno kako ogendni moko gi sani osechako piago jogegi, ogendni duto piago jogegi mang'iyo mbele. Kata Rigathi Gachagua kata tinege nikech nochako bedo mabith nikech odwa nong'i mbele. Wan kako oganda en ang'o ma watimo mondo mi wayud telo mabiro. Gima temo nyiso jotendwa ni kik wachuo wiwa piny. Wagoero kamano Jakom Raila Amolo Odinga nitie kendo ang'e obro tayowa maber, obro pangowa maber ma wadonj kama onego wadonje. Lakini kik chak tu kodwa kendo. Kik wawera mondo parne Robert mondo mi gima mondo konye kata kony jo ODM. Mbele ka ODM gi UDA dhi riwore e bwo jatelo William Ruto. Koro Robert gi ne wego korgi ahinya kata we chapni ahinya ka ging'iyo ni wan kaka ODM wapar mopogore nikech thuolo masani riwruok ne manyaka timre. An ang'eyo maber ni ka odhi mbele, ang'eyo ni kata wawacho ni ma ODM ma UDA, an ja UDA to ka wadhi mbele ka line mekind UDA gi ODM dhi bedo mathin ahinya kendo ang'eyo ni 2027 mondo akony Robert kik paro chandi ahinya, parties ariyogi dhi riwore ka wadhi mbele. Koro ochak go kwande penjo mang'eny cha ogaga kwano kodhiango kodhi mbele. Ami advice manono. Kamano daktari. Kino kamilere kanyo akili e penjo moko do penjo ni dipo ni jatend piny Kenya oseneno ni masawa kata Kenya madiere oseringo we mani gimo mi orango ni kama onyalo bedo godo motegno gi mana jo ODM to gi oganda wa ma joluo ema kinde koro kisera ocho. Cleopas kawuono aneno ka penjo mipenjo gi gaji nikech seche miwacho ni Mount Kenya kata Central Kenya oseringo oweyo President Ruto, an ok ang'e ni giringo gidhi kanye. Ka gin gijalo jatend piny Kenya king'eyo kuma gidhiye nikech nitiere bende jok moko matin ma bende nyaka go koko. Kanye wacho ni mondo mi ogol Rigathi oa Mount Kenya ma kanye ma West to oketo Kindiki moa Mount Kenya ma kanye ma East. Telo pod ni Mount Kenya. Ting'eyo maber ki understand siasa ma Mount Kenya. Jo East osebet ga kayok ga igni ni thoth telo amana kanye amana West. Mo Kiambu
a Muranga to a Nyeri. Tingeni bende siasa gino Kirinyaga ogine kaka oganda mowinjo be nitimango telo nagi. Koro jo Mount Kenya East osebet ka complain. Jo Mount Kenya East sani mor kabisa ni giyudango giyudo telo. Koro semi wacho ni Mount Kenya oweyo Ruto okang'eyo ni wacho nango nikech nitiere be mana jok matin ma bende e Nyeri ka gi kunde nikech ni neno ka wabunge moa ilonge ni Masawa mo around Mount Kenya bende nyogo ombulu mondo ogol Rigathi Gachagua. Koro nyaka bede joge moko matin ma bende notwere kuome ma wacho ni gisetimango gin koro ogidwa bedo gi Ruto gidhi Gachagua. To mano koulo ni Mount Kenya we. To bende mano bende e kwan maber ma bende koro wambe miyo wa thuolo mar bede e sirikal ka wategno kaka jothurwa. Nikech President Ruto kaka jasiasa embe ong'iyo ni kuma konyruok ne maduong' ahinya biro wuoke en mana thurwa koni. E kuma konyruok mare biro wuoke kowuok Nyanza to biro kwanyo Western Kenya to obro choko ma Rift Valley. To ng'eni Raila Amolo Odinga nyon nigi nus mar Nairobi ka thothne kanyo bende obro timango obro choko kidhi Mombasa ma bende jaduong' Raila Amolo Odinga nyocho mako matek ahinya kanyo biro choko. Koro President Ruto ok ni marach kata ka diponi nitiere section moro oganda moro moa Mount Kenya motimango. To Mount Kenya East bende ng'eni nige kora ma thogol. Kik wi wil gi Tarakaniti. Iwinjo kik wi wil gi Tarakaniti. Kura ma Meru mabiro koni ok en kura mayot. Koro kata i Mount Kenya gino bende gin gi pogruok. To wan e seche ma pod giokokono wakaw gik monyalo kaw gimi imuonyo kata kech. Wakaw weche mag dongruok wadhi godo mbele. E thuolo makoro biro ni gima ayiego gi Robert ni wambe wateme bedo machiegni kata ka Kindiki cha koro bet ka koro inyalo nyise ni mera in nyo wasimima koro yue gi kanyo. To mondo President Ruto omewa kata manango deputy ma akanye ma thurwa. To bende kik wil ni kom nono wasebede. Kom mar deputy no wasebede ok ni ne pok wabede. Kora ng'e ni kom mimanya ahinya en kom mambele maduong' mar president. Tang'eyo maber ni wabro yude kwa luo aoch Ruto. Erokamano yada ni mondo mi kang' watieko twak thuolo ma dakika 5 modong kar ka waranga ne geche mitiyo godo mondo mi oganda yutelogi kata ka en kwano ma 2027 migoyo. Debedi en yiero ma grassroots ma osetiyo ma osebedo kanyo ka bago dun buche gi duto mag UDA wana kanyo nguru ma entie grassroots mag ODM machiegni ka bende mana nyocha ka wawinjo kanyo koko muneno kar ka. Doponi entiere kato demokrasia nikech demokrasia ne UDA entiere ODM ka e UDA gi ODM ni demokrasia rengo diere ka opek winjo to kanya kama jopiny moko nyalo pogore gi paro mawach niero kare ko bayo ji to bajite. Robert mokuongo adwa wach ni democracy is very expensive. Mondo i carry out a democratic process dwaro resources mang'eny maseche moko kaka wachin kaka chamo mar ODM samoro iyudo ka pok wabedo gi capacity mar attain level madwarore mar democracy. Tiende ni kaka koro ne wabedo gi yiero nonego bed ni presiding officers wanitiere maber gin facilitated maber mondo process no odhi maber. Mano miyo jomoko take advantage. Mamiyo koro inyalo wacho ni yiero notimore to kuonde moko notimore maber kuonde moko notimore ok otimore maber nikech ang'o iyudo ka ng'ato for example kumoae kuchocho ng'ato nokawa returning officer to kete ode to koro kae to gijasa mano po demokrasia gijasa to kini party onge capacity kata mana mar keto police mondo returning officer ineno koro ng'at achiel mbunge moro nikech odwaro ginene okete ode to ojaso kae to koro ritero ni manere sa. Robert, capacity ni en mane nikech nitie omenda mawuoka mane e riwruogno mandiko duond buche pacho ka mamiyo duond bura kodon bura omenda moro capacity mane madwarore kar ka koso penjo ma penji cha lok nige kar ka nyaka lweny wuog mane yiero magodia no niso ni capacity tiende ni kata ka pesa no biro to sirikal be onge gi capacity mar penjo ODM ni to pesa cha utiyo go nang'o. You know, kata mar ng'iyo ni to yiero ni okete mane ok adwa ni mondo adonj whether pesa no oketi kata no oketi but gima na neno
en ni mondo watima yiero mochomo yo maber pod waonge kod nyalo gi lony mar timo yiero. Otherwise anya wacho ni yiero notimore maber e kor gwenge waduto kendo ne peaceful, ok ineno kama koko wuok malich ahinya. Nyalo bedo ni nitie kuonde achiel ariyo adek mane koko nyalo bedo no wuok, lakini generally ne en peaceful, but ok nyalo bedo 100%. Timor gi yiero mag ODM otimore no dhi maber, aonge gi wach kata tulo mowuok Homabay mowuok Nairobi. Ema wacho ni nyalo bedo ni nitiere kuonde mane nitiere hiccups matindo tindo kaluwore gi larruok, to tulogo biro nikech process ODM onge gi capacity mar manage election kaka IBC nyalo nikech ngeni yiero mana timore chalo mana mar IBC ineno nikech ji dhi e polling station ji yiero to ka koro ok unya kelo enough police information be kochiw maber, kae to jomoko dwaro ni mondo o hijack process nikech ODM ok nyal rito yiero. Ngeni for example election mar IBC inyalo dhi mikao ballot box miringgo, ok inyal, lakini marwa mar ODM ni to ji rodhore wane kanyo kotimore kamano ne daktari. Dubeni en gimoro ma en expensive ahinya kata nengo ni malo mag rito demokrasia e duond buche ma wantiego sani. Democracy ok en gima yot. Gima wamanyo kanyo ema ni free and fair. To free and fair kata mana kanisa e governance man Nyasaye democracy onge. To mane governance mwang'iyo mbele. Koro tu mondo mi wa expect kendo agine ne a congratulate ODM. Anapani nyo yiero manyodhi mbele mar ODM. Nyodhi maber kabisa. Nyo gitemo kopo kaka ne watimo yiero kaka UDA. Sana Homabay. Ne watimo yiero mokwe kabisa. Kendo aneno ka ODM ochako luo mago. To wach democracy en gima tut ma kik watem ni wanyalo discuss nikani democracy en nango. Ing'iyo mana the level mar fairness. Ito bende onenore ni ne ochalo gima free kata gima fair. Nikech e thuolo mathoth e patika jok motel e party oyer gi gombulu ok oyer gi gombulu. Mano democracy ok en democracy. Nikech ka en gimidwaro ni mondo mi obed democracy to winjo bed ni iyiero gi kaluwore gi mpangilio ma bende party oketo. Koro kik chandwa ahinya kata mana Amerika manyo watime yiero ni neno kaka nyodhi. Koro democracy en gima mit wacho to mondo mi yotime practically ok en gima yot. Kamano erokwanya daktari nikech ada mana tieko karka en gimoro ma nyalo winjore waduto karka nikech en ratil warawo ni oyengore kama chal nade uyieru kama utie ji ariyo kachako dika watieko en tiyo gi Ruto kata siro Ruto kinde montieni e yo mogando nego lu. Ruto en wat jothurwa manyiso ni wantiere kanyakla achiel mar aora achiel miluongo ni Nilotes king'eyo maber. Aoch wat ilore mos. Aoch Ruto ni emwachopo gode nam. Erokamano. Robert. Mugi kadoni mondo wach ni kalang'o onge kuon. Momiyo matin ni wanang' kwang'iyo go mbele to wasupport Ruto nikech en bende osebedo faithful. Gik moko duto te mano wacho notimonwa osetimo support jakom kaka dwarore. Mugi kadoni mondo wariwre bende ka walamo ne jakom Raila Amolo Odinga mondo oyud kom mar AUC momanyo wariwre duto kaka oganda mondo wago chongwa piny walamo ne Nyasaye. Erokamano Robert Nyasuna ma jasiasa kaachiel koda ka Dr. Mark Matunga jalony kendo jasiasa odiochieng' makawuono makawuono ka wantie karka awodi pod an e rupeny pod antiere karka kiny nagono oyawore e chenro mar rupeny kata kamano erokamano kubedo kodwa wawinje kama ochopo e karka nyakoro mogo kano ratil nyok olwar kumoro achiel gichopo kumoro achiel magiwacho ni tiyo gi Ruto e yo kendo kanya kama girango gochopo higa mar 2027 e yiero manyien. Orit masani lo George Bati nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokio nyaka Sango meden Ramogi TV. Orit masani.